Ywaruok no obedo nyakorom gajuang kinde odiochieng' ma kawuono e kind jatatije maduol makeo gige thieth e pacho ka Kemsa, Dr. Andrew Mulwa kod mane en jatelo mar bad migawo ma ochung'ne thieth mar malaria e migawo mar thieth Dr. Ahmedin Omar. E Ywaruok kata tenda mar nyiewo nede mane piny Kenya owito oko. Kaka jotomoni lero no jotelo ariyogo ne ochopo e nyim komiti mar Senate marango weche thieth kama ne odaye dhoggi poni imedo ni kradipo ni imieno gi kod mibadhi no mane omiyo Kenya owito rak manede mane ochiw kod Ywaruok mar Global Fund. You two must come out and one must honor or take responsibility for. Dr. Omar says he communicated to his boss, Dr. Mulwa. Dr. Mulwa is here and he's saying he did not receive communication as such. Ne en twak mar Ywaruok e kind senators manie komiti mar thieth, jatatije mar bad migawo makeo gige thieth e pacho kae Kemsa Dr. Andrew Mulwa, kaachiel kod mane en jatelo mar bad migawo ma ochung'ne thieth mar malaria e migawo mar thieth Dr. Ahmedin Omar e wi tenda mar nyiewo nede mag suna mane piny Kenya owito. Juma ma okalo e nyim kamiti mar od bura, Mulwa ne okoni barua mane ondik kod Omar e loko kido mar nede mane owinjo nyiew ne okokadho e apise, gino mane omiyo gwelo Omar mondo mi ogol neno mare kaluwore gi gino mane omiene. Omar e nyim kamiti mar Senate odiochieng' ma kawuono ochung' kar tiende ka okoni ne ondiko barua ne jatende Dr. Andrew Mulwa, makata kamano ne okomiyo duoko. I was attending a leadership course at Strathmore and it has been signed by one of my officers, Mr. Peter Njiru, who was in the office on that specific day. I communicated to my director, Dr. Mulwa, sitting next to me. After a discussion and agreement, there was no reason for me to bypass it. Mulwa korka kore ne onyono piny ni onge barua moro amora mane oyudo kowuok e apisi mar Omar, kendo kaluwore gi barua no mane opedhi e nyim kamiti no, sei mar Mulwa manyiso ni ne oyudo barua no ne onge. This memo did not pass through my office nor the office of Dr. Nadila. We have checked the register, so I could not give feedback, Chair, to Dr. Omar on a communication that I had not seen. Barua ni mane ondiki ka owuok e apisi mar Omar e mane Josephine Mburu, jagoro mane ongirore migawo mar thieth, ne otiyogo e ndiko ne Kemsa mondo mi gitim lokruoge ne kido mag nede mane oriko gisego chapa. It is clear that the PS did not just wake up and write to Kemsa. Chair, where is Bwana Omar? And we are going to ask that you submit a copy of this letter that was supposed to be attached to this memo that was going to the PS. Ma eka manelito chakore. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Global Fund ne orucho winjruok margi mar nyiewo nede kod piny Kenya. Piny Kenya ne owito rak mar bilion 3.7 mar nede mane owinjo sir kod riwruok mar Global Fund. Nede mane owinjo sir kod riwruok mar Global Fund. Ne omiyo moko kuom apisa kama oting'o mane jatatije Kemsa Teri Ramadhani kaachiel kod jagoro mane ongirore migawo mar thieth Josephine Mburu e kind joma moko ne owito tijegi. Mae momiyo komiti ma ochung'ne thieth e Senate kod od bura mamalo kolo wachni mondo migi yang jogo mane oriwore e mibadhi mane omiyo Kenya owito rak mar bilion 3.7. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi kaunti ma Homa Bay nyakorom gajuang kama Ywaruok